George Juma, Ramogi TV, Migori. Apisi mag migao mar lope kaonti mar Trans Nzoia olor apoyano no kuom dala par kod ang'wen mar weyo thuolo ne timo nonro ewi mibadhi ma oyangore ni timo kod moko kuom apisas e migao no. Apisas mag DCI ne omonjo apise go kawuono gokinyi kendo yudo bok mag lo mabandia mane gilero ni itiyo go e yako lope moko. Obila dino ne achich achiel e kinde ma komanda mar obila ma Trans Nzoia Patrick Labolia osingo nonro matut kod apedha ne achija moko. Kane wuoye wachno jatend migao mar lope kaonti ma Trans Nzoia Jane Rose Mutama olero ni jopiny osebedo ka chwalo ywak e weche motenore kod uso kod nyiewo lope e gweng'no. We have 75 fake titles. We have 16 so far cancelled original titles. Shamba la lote ambalo lafta ni plot. Hakuna mtu yeyote anaweza kupewa title kama land officer kufika kwa ground akachunguza ground ako ground ama hapana. Sababu ni makosa sana kuwa na document wakati hauna ground. Tunapata vilio sana kwa wananchi. Unapata kuna wananchi wanaishi kwa shamba, wameishi kwa shamba kama miaka 40 na zaidi, lakini mtu anatoka nje na title na anafukuza wale wananchi ambao wamekuwa wakiishi pale kwa muda mrefu. We are closing including the national offices in this particular place until sanity is restored, because now we have involved the DCI. Therefore that means I have the authority now to request for the full closure of this particular place for 14 days for investigation to be carried.